Jopuonjre e mbalariany achiel kachiel kendo en gima ber ka jopuonjre okalo penj machalo kamano. Ka wadhi nyime, jopuonjre maromo 173,345 kuom jopuonjre duto mane otimo penj ma kwan gi romo 881,416 biro riwore kod mbalariany ma pacho ka. Mae bang' yudo grade madwarore mar donjo e mbalariany ma en C+ kadhi malo. Jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu osingo ni jopuonjre duto motimo penj nyaka neni odonjo e kuonde tiegruok mamalo. Mathoth ewi duoko imiyowa kod Judith Omondi. Duoko mar penj mar klas 12 manono mare ne orumo tarik 18 dwe ni owuok ayanga odiochieng' ma kawuono. Jopuonjre maromo 1,146 ewi mohewo jopuonjre 800 mane otimo penj mar klas 12 oyudo grade mar A ma ochung'. Kwan ni omedore kipimo kod higa mar 2021 kuma ne jopuonjre maromo 1,138 emane oyudo A. Kwan mar jopuonjre ma oyudo grade matero gi nyaka e mbalariany ma en C+ kadhi malo bende omedore nyaka 19.3 kipimo kod higa mar 2021 mane en 17.6. Jopuonjre ma ogol duoko gi sani ma oyudo grade mar D+ kadhi nyime gin 582,588 kipimo kod higa mar 2021 mane gin 442,251. Bende duoko mogolo odiochieng' ma kawuono, jopuonjre ma oyudo E odok piny kipimo kod higa mar 2021 mane gin 46,151. Jopuonjre gi duto kaluwore kod chik mar 100% transition, jatend migawo mar somo okoni biro many kama iketogie kochakore kod mbalariany, kuonde tiegruok mamoko ma oriwo koda ka TVETs. I declare that all the candidates who sat the KCSE examination in 2022 have already avenues to progress to other levels of education as we seek to leave no runner behind in career development. I want to also say that as a country, we really need to come out very clearly on where we are going to place each and every person who has done an exam. All these students are going to have a place. Jakom mar riwruok mar jopuonj madongo Intembuli Kahi ma bende ne otwa kod Ramogi TV bang' duoko to oywago kwan mathoth mag jopuonjre ma oyudo grade mar D+ kadok piny. My concern comes in the number of grade D+ and below. It is still high. So it means that we must sit down as stakeholders, particularly the teachers, Kenya National Exam Council, and find out why the numbers are still high in the lower grades. Jopuonjre manyiri bende okotimo maber kendo thothgi oyudo grade mani piny ne B. Wach ma bende kelo luoro. On the lower grades, you notice that the number of girls now was overtaking the boys. Yeah? More girls in D+, more girls in D, yeah? And the numbers of boys are low until grade E, where now the majority become the male. So we need to find out also, how is it that the girls are more in the lower grades? What could be the problem? Higani, weche mag keto namba skunde bende okorangi. Kata mana jopuonjre ma higni mokalo ne ilando, higani okoluong nyinggi. Wach ma jokanyo mag somo puoyo. Kai wacho ni skund ni moyombo to moro ni oywa boto. Gimitemo wache ni joma kamoro ni ediere kar dwa chako timo rieko. Joma oywa boto dwa yudo rieko magisudogo mondo gibed malo. Mane mane kelo cheating. Poni jotieko level ni to giwuok gidhi e level machielo. Ka gisetieko level no to waneno ka giloso mitoka kata gin jopuonj mabeyo kata gin lawyers mabeyo. Mane monego beni wa celebrate. Pamo moro ma ji ringe street ni ng'ato o score marks mang'eny miyo walando gik ma okony body mar somo e piny mangima. Duoko mar piny mawuok odiochieng' ma kawuono bire kinde ma piny Kenya pod medo nyayo twak ewi weche moloro sekta ni mar somo, ahinya to kotenore kod lai manyien mar somo mar CBC kachiel kod somo mag mbalariany. Ka duoko mathoth to ibiro gol kod aput mane oyier kod jatend piny Kenya ewi rango weche mag somo tarik 30 dwe mar 3 higani. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi.